Kristo kata kamano kit kaka itao piny Kenya ok more. Penyo ni be oyiene ja Kristo dhi ng'anyo? Ng'anyo tingino ndik nyake muma chimro nwa gwago mbaka kanyo wafuona kusani to ng'anyo to ndik nyake muma ng'anyo kisomo kata muma mar Jona Jobura manyo kanyal kutne gi sani kisomo Jobura 9:22-24 wuoyo kuom ng'anyo abiro mi moko kisari mane ok topic ma ng'anyo nitie kendo ruodhi no ng'anyo nigi nyake muma ka but it depend nite ng'anyo ga agenda mane na wacho motelo ni kik watim gik ma joma ok oyie timo. Wach ma Paulo wacho ni kik wawuoth kaka joma ok oyie wuotho. Kech ng'anyo king'iyo yo ma ji ng'anyo ge Kenya kech pinje moselo ji ng'anyo te en wuotha to Kenya ka to en ma gi nduru chalo nyawawa mago kendara. Koro nitie gik ma ok nyar ringo gi wach Nyasaye ma kata in kiaye ni aye ng'anyo ok apanda ng'ita kiwinj ka pachi pod ngima ni so spiritual ti aye ng'anyo. Koro kata ngasir ja Kristo wadwa no gima danga kwai madwaro mondo ng'anyno te that petition ne Nyasaye. Bingis Nyasaye wach machandi no Nyasaye nigi teko mar loko gima rach bed gima ber kech chuny ruodhi tegni mag Nyasaye onyalo change anything. Koro kar mondo dhi ndara to tine Nyasaye wachno. Naneno rawere moko e TikTok, mbui mar TikTok ne